Iluongo nogendo manywando gendo kwachiaye. Nobudho iye ber wabudho wan godhis wuod mama. Mano wuod nyau kwala. Ayaye, jaugenya. Godhis nopako na nyingi ni godhis kwacho. Mano godhis wuod nyaleketiero. Kijana mupole. Upole mari pimo mana upole maroyoyo. Nikech oyoyo en kata en lemba kata onyam chiege mbele ni wuod mama. Okogoye kata baba. Udathi. Oyo en lemba ko nyam chiege wuod mama. Ayaye. Oyo wadgi onyam chiege mbele ne. Wuod mama to sem na buko. Uwago pondo. Oyo puoyo mnaka gik moncham go bukwa. Iluongo ni wuon nyaleketiero yaye. Nobudho iye ber wabudho mos wan gosoch bambu. Gosoch wuod nyaleketiero. Gosoch nopako na nyingi ni osochu. Ndalo moro gendo manywanda wawuok Aleko. Wadhi mani chusuri karungo gendo manywanda. Pumo tero wakucha kwa chopo gendo manywanda wanwango kanyiri be usuri nyiri be joma dhoge mituka. Odhis wuod mama odhis mana nyiri adek. Mogendo fwenya ntachwadra mani auchiel. Karo soch wuod mama jopawa noudho ne ataro. Wuod ng'ani jopawa nong'ado mae. Yawa nyiri chande wako makoro jomonge Kiswahili joma sero Kiswahili sero ma anadak manana this. You know. Ay. I'll come this. Touch me. You can hug me. Mwah. Choki. Owago pondo. Ay odhis wuod mama to odhis karango thenge to dak manana mwanangu. Mwanangu. Ai metosha mwanangu. Utaniwa. Aya kifatuma. Owago pondo. Mugendo fwenya. Osoch bambo kora kanyako more ni luongo nokinyo nyaka kwanya ema no nyako mokwa kimolwar mana kinyi ndi maduong' moting'o dami darundi dami. Akinyi sienda ber makatanda kidito gigon smasimo ni lopgini chiemb joma dongo. Akinyi nyaka kwany to semna buko ni awajo Aleko. Openjo this wuod mama no this. Aye, mkosti. Haki mlitembea na kijana mwingine huko. Hata hatuelewi namna gani. Huwaongei. Kumbe osoch bambo walimkatisa ile jasu ya boye. Owago pondo. Osoch bambo jopawa nong'ado mai maka mwandu. Osoch bambo kawinjo mana to semna buko utawo ga this. Choki. Ani ngeno kairo wapila. Ani to kairo wapila. Ani ngeno milamo kuma kinyiri ko kairo. Owago pondo kara. Karo osoch bambo woni mama jogi nong'ado mai. Kara ngani no mama jo neno dangla udah no chiem do ne Choki iluongo no soch bambo wod mama yaye mano wod nyaleketiero. Osoch wod mama no pako na nyingi ne soch kwachi yaye. Mano ngama puro gdiang machal gdana ariyo mani otanga mawach gi chal gi dak mana rakit. Narami. Narakit. No donjo. Narakit. Narakroto ni. Owago pondo. Ayayo soch bambo. No donjo. Narami. Numalo ngamani otanda. Choke. Iluongo no soch wuod nyaleketiero mi aparo siep na iluongo no Odindo kwach wuod mama. Odindo no pako na nyinge ni Odindo kwach yaye mano Odindo. Nyasambo kulorie ogweno riembo nyithindo wadgi nyithindo makadwa oro to dwa winjo wachna. To yande nyocha kora kubu uwito nyapanda koro kuneno kabulo nyakwenda moro tungoro wange uno come on. Piero pare come on Choki. Ramande come on Choki. Ayaye iluongo no soch bambo wuod mama. Odindo kwach wuod mama no pako na nyinge ni Odindo. Odindo nyakora racha ser min mare. Osiep na min rach temie dane. Kadane de sem dwara mzingo osiep na gori mzinga madhi ni ndi bir ki jogo. Nyiri go no yuol jomaricho jogo joka jogo. Choke. Iluongo no gendo manywando gendo kwacho. Ruoth pinyo miang'e ng'at momiluongo no this wuod mama yayo this. Imi aparo siep na momiluongo no
odhiambo wuod mama odhiambo kwach. Odhiambo siapora oko doda yaye mama wuod okwanda. Aparo kata Mbogi wuod mama Mbogi kwach mano osiepna mano wuow ma wiye rach. Ambogi nopako na nyingene ni Ambogi. Mano ng'amoro remo ka onyadiende maswinyo teru kalupo. Kochopo kuro to nwang'o kodhis kwach wuod mama bende gi nyanyuok moro ma wiye mohowo. Ayaye bapodo moso dhis wuod gi mama gi hagre ni. To nyuok choseko mana pulo dio. Wuod mama ma seche modhis wuod moso Ambogi wuod mama to nyuok chosegore gi nyawade gi bonyama kotieko to kon Nyasaye neng'o nober mujami polo kono wabi watieke mani underground ka choke jambo iluongo nogendo manywando gendo kwachi ai mano ng'amo nindo piny mipenjo kuma yuechi nitie apaki osiepna miluongo ni dadi wuod mama dadi nopako na nyingene ni dadi kwachi ai dadi nopako na nyingene ni dadi ai dadi wuod nyakwaro moro iluongo ni dadi kwachi ai enie dadi wuod nyaligtiero iluongo notoyo wuod mama be aluongi nyo iluongo notoyo kwachi ai mano jachode man gi diploma otoyo sinaharia wuod mama kwachi ai otoyo kwacho otoyo nopako na nyingene ni otoyo